Nero kamano kuom kitera Mogi TV kaune wang'se chenro moro mar buch jopiny wantie ka gi wendo modhial Mheshimiwa Jared Okello men jaod bura manyando. Ero kamano anyeko mwesechegi. Igani ageno ni chako maber, go twako igani. Chako maber kendo aduoko erokamano kuom gwela kendo ma e show na mokwongo. TV gi tek e piny mangima. Nikech samoro atimo moko gi CNN gini be. Ma e mokwongo. Makwongo time igani. Omiyo aduoko ni erokamano. Mar ariyo yiena mos oganda Luo duto kuonde ma gintie odhiambo masani. Kendo asenyisa ni piny rito twagni mapek kabisa. To moloyo Nyando constituency mosemiya thuolo kuom tielo mar ariyo koro mar tiyo negi. Gin bende ayawogi noimore kendo wadwa winjo penjo ma Trevor nyakwar guok oluoro pesa dwa penja kawuono. Erokamano. Wachakane gi wach mar CDF ni. CDF ni tiyo nang'o mondo miler ne jopiny. Atamalo adi madhie basari, atamalo adi madhie chenro mag arita, atamalo adi madhie chenro mag gedo gi ndara gik mopogore opogore. Kamano, CDF of course ing'eyo ni nochakore chon higa mar 2003 ka MP ma Mukurweni mandalono maluongo ni Karue notere od bura mokale. Oyudo ka piny mar Zambia ma bende jirande wa to the south nosechako bedo kode. Koro negi kawo prototype mar jo Zambia gikelo ka. Kano biro to wajumbe nokale. CDF en atamalo 2.5 mar budget ma audited. Ok ni en budget ma higa ni ememiyowa ma audited. Ting'e ni samoro Auditor General bedo gi chien ahinya kaka sani budget ma audit magisetimo en higni 3 mokalo. Tiende ni en higa mar 2021 ga 2022. Koro ma audited no ema sirkal kawo atamalo 2.5 keto e migawo kata gulu mar CDF mondo kony 290 constituencies. Kinde machon ne CDF timo tije te nikech ne pok wabedo kod devolution. Koro ka devolution nonyuol ma counties bende odonjo to ne gikawo tije mang'eny machalo mag ngima, health, weche mag pur nodhi, weche mag sports nodhi. Koro iyudo ka CDF nodong' gi weche ma kang'eny to 3 kata 4 kende. Mokwongo en yore mag gero skunde. Mar ariyo en basari kaka ne iwacho. Mar adek dang' obed mana weche mag environment. Kato mar ang'wen gi security. Security ne watiyo machiegni gi chiefe, jolup gi DC kaachiel kod police stations. Bende wanyalo timo negi gimoro. Mana e higa mar 2022 kachakore eka ne wadhi e od bura mwang'ado ni CDF atamalo 40% mar pesa no nyalo dhi ne basari mar puonjo nyithindo. Chon en much lower. Koro kane wakete atamalo 40 no waneno ni mano koro nyalo tiyo e tije mag chulo fees ne nyithindo. Koro modong' koro ng'wenye nikech kako biro cha te ok no dhi tiyo tich mar office. Wan kod jotich matiyo e migawo mar National Government CDF ma bende chulo mana gi pesa no motelnegi gi fund accounts manager. Pesa no bende ema iyudo ka timo monitoring and evaluation. Ntiere PMCs, project management committees magi bende ka girado to pesa ni ema gi ngore wang'gi ema gi ng'iyo. Kaeto nitiere bende madhi mondo dhi otim tijego e skunde, e police stations ka chief gi mopogore opogore. Nyocha ne watimo sports to sports ing'eni notere counties. Koro nwachak wagole odwoke ne county duto. Emomiyo tinde ok ine ka thoth MPs timo weche mag gwe opira kata ng'wech kata timo drama mago tije county. Mago koro tije modhi e counties. Emomiyo ka koro governors ema kendo koro timo gi mang'eny ahinya. Koro mane kaka migawo mar CDF tiyo. CDF en nyapanla mang'ado kuonde ariyo. Ka komiti chotiyo kode maber nikech patron chutho en member of parliament. To joma administer e okinyi godhiambo gin komiti motelnegi gi fund accounts manager. Ma constituency ka constituency nigi funds accounts manager. Koro yudo ka seche ma gibagni gi tich to chandruogego te gore kuom MP. Koro ok idogi nikech jomoko mane obedo gi mandate
mar timo tijno ok otime yo makare. Ka gitiyo maber, nikech in e patron margi, inyalo dok kaka jopiny ohero, nikech gineno ka pesa madhi itiyo negi godo e yo makare. Ere kaka in inyalo keto ni koro school fees manyando en 1,000 patam? Chutho, kama ne 1,000 ochakore e Kenya ka ne en Kiharu constituency. Kiharu e kama Ndindi Nyoro, member of parliament, be wan kode ka aneno ka gidonjo e studio ma Nyameru ka. Odonjo Citizen. Gin gosiep na Babu Owino kanyo, gidhi dhum. Koro en ema nochako wach mar 1,000 ni ichulo ne nyathi e skul ka skul. Koro ka timo nonro, tayudo ni en up to last year ne en chairman mar budget. Koro nitiere migepe moko mag sirkal ma bende tero konyruok ne sikundewa, machalo kaka Child Welfare Society of Kenya, kata Ministry mar Education bende nitiere department matero chiemo ne skunde, to moloyo skunde mag asal, arid and semi-arid lands. Koro kadhi anono most ayudo ni kuonde mane otere pesa kaka chairman mar budget, to dhi e migawogo, to migawogo konye tero chiemo e sikundege. Koro nako ni an bende an mana MP ka Ndindi Nyoro, kata ok an chairman mar budget kamano. Migepego dhane matiye, migepego dhane moloso. Nadhi maloso kodgi, ma kwayogi. Ni kopogore gi Kiharu, Nyando bende is a hardship area. In fact, kanyocho tim reclassification mag hardship areas, Nyando nyocho oketi kaka hardship area. Magima notimore marach ni jomoko noringo dhi e doho mondo chung Nyando gi kuonde mamoko manobedo reclassified mondo kik bed gazetted mondi. Gimomiyo ne giringo nikech nitie kuonde ma koro nigolo e scheme mar hardship terwako Nyando gini. Koro joma ne imayo ka noringo dhi e doho, koro gino pod ochung kanyo. But that does not remove the fact ni Nyando is a hardship area. Koro kana dhi awuoyo gi jogo to ne gibedo persuaded. Kaita wuyo gosiepna Honorable Mbadi, minister mochung ne pesa, mabe ma oro pesa kuondego. Mind bende obedo gi concurrence gi kwayo mane Nyando ni godo. Koro samane wadonje tam mar 3 higa mokalo, kochakore dwe mar 9, to migawo no tero nwa chiemo Nyando, mane wan gi bando moromo, oganda moromo, alayo moromo, michele kaachiel kod mo michiedo godo. Koro noter e skunde wate 39 mag day schools. Ne okwamiyo mag boarding, nikech boarding betije tek ji chulo te. To koro kane waseyudo chiemo, to nwakoni koro nikech ma e lunch program. By the way, kata kanyi neno circular manyo Ministry of Education ogolo. Nyoge wacho niya, sirkal ne day schools chulo 23,000. Of course, en 22 gi 100 moko. But in 23,000 madhi ne nyathi ka nyathi e skunde wa mag day schools. Kaito giketo the second category, kagi sendiko ni free, en free. Somo mar day schools en free. Nikech pesa modwaro go te, sirkal ogolo 23,000 ne nyathi ka nyathi. Whether odhi ok odhi, mano is a different ball game. Of course, nyose dhi. Nitie manyo Mbadi ose release manyose dhi. Manyo minister cha bendo confirm Migosi Ogamba. Koro nwaneno niya, the free secondary education ma government offer ni component machendo en lunch. Koro ne gikelo gimoro kacha ni lunch program. Ema jonyuol chulo. Inyalo paro osiepna Professor Magoha, chunye onind gi kwe. No wacho niya, ka nyathi onge fees mar day school, odhi ochiem dala oduogo som, nikech school en free. Koro gima ji chulo cha en lunch program. Ma gima dwani ler ne jopiny maber ni day school ten free. En free. Mano sirkal owacho, kata kisomo circular manyocha gi release cha. Ma fees ma monego bed ni gichulo en mana mar chiemo. En mana mar chiemo kende. Koro to mane ma pod nitiere jopuonj madongo moko mane pod muomore kuom jonyuol ma jonyuol pod chulo pesa mang'eny madhi mana 10,000 higa. Ing'eyo, of course chiemo nego ne tek. To budget bende tek. Gimomiyo budget tek, iyudo kaka koro sani bando en siling 140 gorogoro. Samoro kane gitimo budgeting toke kacha ne en 80. Koro iyudo ka
variations machak bedoge thago jopuonj koro samoro giketo pesa no malo mondo be kata ka budget biro chako medore bang'e to giyudo kaka ginyalo patch up the deficit. To wan kaka Nyando, wan koro wagolo jopuonj e tuo dhok mar ne kia nengo dhi malo, nengo dhi piny. Mano koro ok tije. Mano koro en tija gi Honorable Mbadi manie treasury to gi organization machiwonwa chiemo ma bende en migawo mar sirkal. Koro wagolo gi e tuo cha mondo kik giwach ne ya ni nyoro wanyiewo oganda siling 350 e gorogoro to wadhi wayudo ka koro en 400. Mano koro ok tije. Mano koro pressure mane maber. Omiyo seche mane wachake tam mar 3 ne watero chiemo go te. To nikech samoro go kwano no odwa chando jopuonje weche mag chiemo, kane sikul iloro jo form 4 dong to skunde wa mang'eny noyudo ka chiemo oserumo. In fact norumo skunde wa te. Mana achaka top up mondo nyithindo mane dong e skul timo form 4 ka oyud kaka gichiemo. Koro 1,000 ma pod wadwaro ni janyuol ogol e Nyando nikech asetero chiemo go te. Chiemo matero cha nyoyo ni e iye, michele go ganda ni e iye, kuon ni e iye nikech bandi rego. Nitiere michele gi dengu, nitiere kuon gi dengu. Naneno ka Ndindi nyoro nyoe wacho ni en maro choketo ji gi nyoyo ndalo 3 kae to chele go ganda ndalo 3. An aketo ji gi balance diet miwila wila kaka idware nikech gigo te akelo gintie. Koro the element madong ka samoro nitiere weche mag chalo nyiewo yien gini. Koro 1,000 ni dhi nyiewo yien nikech jotich to ok dang' iwachna nikech jotich form part of capitation cha. Kineno category manyo jo sirkal ogolo catalog cha, iyudo kondik nyaka joma tiyo kanyo, kia electricity, kia maintenance, mago te koro bedo catered for gi national government. Mane kaka nonego bedi chakre chon koso nikech nitiere jo wabunge moko ma wacho ni gino ginyal keto mar 1,000 nikech kia BOM teachers moko nitie ma gichulo, jopuonj moko ma gichulo. Omiyo koro ni jonyuol nyaka gol fees. No, ing'eyo kopogore gi Nyando gi Kiharu mang'eyo kuonde modong' ji chulo fees te nikech lunch program ni is unique. Ok time kuonde te, kata mana wan gi jirendewa mantiere Nyando ma ok yud chiemo no. Koro wan ne apwa oseleng'ore. To ini Nyando gi Nyakach masika nyiso ji ni nyalo chulo 1,000, en bedo ng'onyalo yudo chiemo. Kibedo MP, kibedo to nitiere ing'eyo MP wang'eny to migepe gi bendo opogore kaka ji wuoyo bendo opogore osiepe bende ji bedo go mopogore gin gik ma wuok e budget itimo gi migawo 2 mokwongo en bunge manyaka kal budget kaeto wan kod treasury command body otele mag issue gi miluongo ni BPS budgetary policy statement. Koro yudo ka migawo 2 gi nyaka ti very closely. To kinyal keto bende treasury ni opog chiemo e Kenya mangima ne skunde wa duto, mano ok dhi nyalore. But a few selected areas nyalo yudo. In fact, Nyakach kanye timo reclassification mag hardship areas, Nyakach nyodo. Meaning ni en ko present problem ne to winjore nikech gin bende gin gi tabu machal gi Nyando nego. In fact, ing'e sango rota gini ka. Seche ma oulo muomowa Nyando ka. Tiyudo ka jo sango ka. Bendo dara chuth. Gibende gina gi problem magiringo gi dhime evacuation camps. Koro budget ma nyo treasury osegolo monyiew chiemo ka modhi nyaka Nyando. Ema koro translate ni jonyuol ma Nyando nyaka koro chul mana 1,000 kende. Ki wacho weche mag BOM teachers. Adier nitiere shortages mang'eny e skundewa. To tich mar ndiko jopuonj en tich monego bed mar Teacher Service Commission. Mane momiyo migawo no nobedo created. Jo Teacher Service Commission ichulo gi sirkal. Omiyo kuonde ma wasebedo gi shortages kata kawuono narado gi CEO mar TSC Madam Mitei. Ni ofise kawuono. An gi skunde ga moko ma nyase yudo kwayogi ni jopuonj tin. Tero ne kwayo no mondo or na jopuonj mondo kanyo nitiere burden mar jopuonj monde gi board madhi chando ji 1,000 cha. Gin koro wagol gi kata sirkal yo confirm nwagi minewa gi barupe mag TSC. Koro gibe ni chulo gi TSC tok ni thago jonyuol kendo manyo osebedo gi ting' mayot mar 1,000. Gimomiyo aketi 1,000 osiepna Trevor
Dhier ma Kaluo en dhier motimo pedni kuom higni mang'eny. Ogo tach kacha. Ma kiweyo ni jothurwa ochula 13,000 nikech nyaneno schools madhi chule te chula 13,500. Ng'ato nigi nyithindo 3-4 e skundewa mag deika tich bo onge go. To en ochulo siling 13,500 ne nyathi ka nyathi. Nyithindogo we sikul. Ore weye na achiel emodhiyo modong' odhi e nam odhi olupi kata odhi ogo lam. At the end of the day, somo mar nyathi ema important. Waket somo bed affordable ne ji te mondo nyithindo bed e skul. Jomoko wacho na niya ni donge compromise quality mar education. Ng'ama nowacho ni pesa ema keto quality mar education dhi malo. An awuon kaka MP ane magero schools. Agero negi laboratories, agero classrooms, aloko roofs te mane obedo maricho ka. Agero new classes, agero libraries. Mano tija mar gero infrastructure. Kasechiwo infrastructure chaka adhi ahead makelo chiemo mondo nyithindo ochiem e school. By the way, wacho ni dhier ma Kaluo nitie nyithindo moko ma kaka ochiem e sikul ni. Kinye kochako dok chiemo kendo mana e sikul. Nyiso ni dala ni marach. Mano situation ma kikete ng'ato no chula 13,500 ok gidhi nyalo. Koro kwa we wuondo. To chiemo ni en mila achiel mana lunch cha. En mana lunch. Ena lunch no ema important. Be ma sirkal be luongo ni lunch program. Nikech sirkal ne expect ni isebilo breakfast dala kaito wang'e chamo dinner kendo dala. Koro lunch program ni. Kuonde moko winjo ni nitiere an element of resistance. Ni jomoko wacho ni nalufu no ok nyalre. Ji wacho gino mang'eny kata mana nyaka kucho kinyiso ji to ji nyiso ni gino ok nyalre. Asebedo gi meeting gi principals mag Nyando constituency ding'wen. Ase move around Nyando more than 5 times ka explain negi gimomiyo siling 1,000 no ema koro nyaka gichul kendo dhi nyalore. Ka ng'ato orwako siasa to koro wabiro deal kode kisiasa. Korwako siasa tok daher ni ng'ato go siasa gi nyathi mapok ochopo higa mar go ombulu. Ka in koda ge problem to biya kiin wa deal nikech wan gi ID wate. To we kete nyathi madwa no som kaluwore gi dhier man thurgi ni mondo mi idwa tiyo godo ni idwa tamo jonyuol ke wuoyo gi jopuonj moko manyo suppliers mag chiemo madhi e sikunde koro ing'ado market cha. Koro ni idwa tiyo gi mano to hoodwink jopuonj kata idwa insight jonyuol to jonyuol ga dendo dhile gina magedhi thagore gina ma nyithindgi ok dhi somo. Gimomiyo wan kod studio ka osiepna en nikech ne wadhi sikul. In isoma Ndeng'o, anasoma Wasi. To koro wan e studio ka, in ondiki ka, an abiro puonjo jopiny wach ka. Dine wawe kuyudo opportunities mane jonyuol struggle moterowa ka. De waonge ka. De okitie Ramogi di koro kan MP ma Nyando. Of course MP te nyalo chodh ng'ata ng'ata nikech education standards ne giduoko piny. Unok dwaru gi degree. Chon ni dwaro to ka Kibaki nodonje telo to jo mane Kibaki ng'eny godo ndalo cha ne gina mochok. Sani dwaro mana ID kende. Dwaro mana ID kende ka tibedo MP. Governor ka gi deputy governor to kanyo to pod giredo idwaro degree. President gi deputy kanyo to pod oredi idwaro degree. But that notwithstanding, education is key. Gima biro miyo nyathini radi gi nyathi Ruto magego mbaka e mesa ka gichiemo en nitie gimoro gi man education. Nikech Ruto ok budwayo. Nyaro Ruto cha be ok nyath kwar dani. Koro education ni emomiyo atimo sinani. I would rather fail e gik moko te Nyando mabe ok anyal fail nikech poka fail. But education ni to nyaka wa succeed. And by the way, ayudo results mag jo form 4 manyo tieko. Interestingly, ni day schools ga. Kendo nigi mean scores mamalo moloyo boarding schools. You would have expected ni jo boarding makore wacho ni chulo pesa mang'eny ka. If money is anything to go by, kidwa ng'iyo quality of education, then you would have expected ni jo boarding ka okalo molo jo day. Jo day ga kendo dhi mbalariany mang'eny oyudo mean score mamalo moloyo boarding schools man go day Nyando. Omiyo kamoro amora ma ng'ato nitie ka nitiere level more concentrated school. And by the way, gimomiyo nyithindo mang'eny rem
gin weche mag pesa gi. Nyo riembe obudho dala dweche 2. Obiro last minute ni mondo tim penj. Gik manyo puonj dweche 2 gi kate ok owinjo. Kata imiye mabugego nodhi osom, ok somre winjre. Nikech giga bonde kisomo madwa ma japuonje matone down maber inyalo understand. Koro ka nyithindo mang'eny rem not negi fuwo, but nikech dhier manie mier omiyo nyithindo kodhi obudho dala makoro biro mana timo penj kende nyako rem makata noriek machalo nade. Now program makoro an ge Nyando mar 1000 ni miyo ji te ni e classroom. Ji te. Kaka jaboding nyo wuon ni ochulo ne pesa mang'eny ni e skul cha. E kaka meka mochulo 1000 gi bende koro ni e skul ipuonjo gi the same curriculum. Okay, to bentiere kaka inyalo chungo nyithi skul kuom donjo e skul nikech ka ikete Nyando ka tanto Nyakachna ka pod ji chulo mana school fees. Dong nyithindo moko nyalo wuok ka Nyakach to donjo e skul ma Nyando nikech be wan mana e kiepo kanyo. Ketho ni kwano no koso kethre nikech kigo kwano gi nyithindo mane Nyando. Mantiere Nyando. To ka nyithindo moko wuok obiro donjo kanyo nikech Nyocha ne aloso gi jopuonj. Keto bende awacho ne jonyuol. In fact, ato nanyiso ng'eni mond Nyando te mago meka gin semechega. Mago meka. Ging'e. Koro nyocha nyiso semechegi. Kik wadire. Inapi oseleng'ore onyumi Nyando ka. Kama MP dewie. Samoro nitie nyathi owadu miweyo kabondo. Ma dhiwe sikul nikech weche mag dhier. Kao nyathini bidag go ka. Mondo cham chiemba. To som kinyo dogo ger kabondo. Tiende ni ya. Mag oketh kwano yu. No, kudhi ketho. In fact, odhi loso nwa kwano. Nikech kane ichoko siling 1,000 to kamoro ne orem 1000. Nikech chiemo ane makelu. Iwinja. Kata yud mana school for example an gi Lela secondary. Nigi nyathi 1,200 gi wiye. Sikul machalo Karanda for example nigi nyithindo 723. Sikul machalo Bunde ni kod 600 gi wiye. Oreru 634. Koro sikunde gagi anatero chiemo commensurate gi nyithindo man kacha. Koro kadwa deyo ni ere jo Nyando une muchiem ina winjo ni minu akudi kanye kabondo in dhie class idhi cham thuoni wan wakwano nyithindo mantie to wachiwo chiemo mantie. Kidi ahinya ni Nyando kende mi lock out nyithindo moko to koro kwager ka luo. Because at the end wadwaro ni piny luo nyithindo somo te. Piny luo odhi maber. Piny luo odongore. Kidongori kendi e Nyando ka to neighbor ni Nyakach okodongore. Kinyo Nyakach mokethore nikech ne ok odhi sikul biro thago u Nyando ka. Makwe manu paro no koro kubi bedo kode. Koro wang'iye holistically kaka piny luo mondo wager ogandawa. Okay. To koro gini ko ng'iye matut ere kaka Kiharu kendo chako lokore nche na 1000 koro bire 500. Mano good leadership. Mano very very good leadership. Ndindi no chake ga 1000. Kawuono koro kete siling 500 shillings. Ne nyathi ka nyathi. Kaito wacho menu be. Magi dhi tiyo go. Momede nyaka chapat. Omedo chapat dichiel e dwe. Dichiel dwe tich abich moro kanyo mar giko dwe. Bende koro nyithindo bilo chapat e kor gweng'. Ing'eyo Kiharu ni Murang'a. Murang'a king'iyo jo mwandu duto te manie e Kenya ka. Ing'ene gi ama Murang'a ka. Gite. Obed Munga, obed jadala umawuon kamwan koro watwake nono ni. Mano ja Murang'a. To gihero jotendgi. Inyalo paro sama ne watieko yiero 2022 to governor margi Kangata noluongo jomwandu te mathuchegi mokone wadwaro areas of collaboration kuonde mwaremie kaka county koro udonje gi mwanduka mondo wakony Murang'a. Ndindi notimo similar thing. Ebe noluongo jothurgi te monyalogo. To konege ni apart from program na mara 1000 cha okoromo. Adwa ni uchak umeda kiti moro kusemeda koro wayud kaka wadhi konyo nyithindo manyodwa we sikul nikech 1000 ng'eny koro kete 500. Koro gin ga lot of external support madhi e skunde directly. Piny luo cha ka ng'iyo mos ng'ata manyalo golo pesa extra
mondo kony nyathi kata mana ng'ato achiel bi rwaye ndi. En ruecho ma ok inyal. To nikech thothwa bende iyudo ka atamalo 99 mag piny luo wan joma nueng'o gi bet rep. Koro ok wanyal konyo ahinya. Tiyudo kibiro Murang'a ka kama leadership oseluorore nyading'eny ma kanyo mwandu te ma Kenya ne dhi mana kuro. Yot negi ahinya mondo gidonjie programs gi. Omiyo kata Nyando cha aywarago mana koda kenda ng'ato achiel tamedo Mbadi ma ja budget to gi migawo moro negi pesa mondo konywa tij cha. Ang'eni koro wach CDF ni mondo duwo ita ang'eni koro sadhi matek lakini nyaka winja ni koro gini wadonja ne wach mar siasa moro matin. Udwa riembo Sifuna? Pok interest moro amoro bedo expressed ni Sifuna onego dhiyo. Kano ochakore toke kacha niyudo ka Sifuna no make statement moro. Omiyo samoro wan kaka jotelo nyaka wanon ahinya gik mawawacho. Nokonea en kaka Secretary General obiro somo gik moko te momiye nosom makmana. To ma ok obi somo en tiyo gi Ruto. Kanyo wadhi romo Kilifi. Wach maduong' nyo en kaka wadwarado gi parties mamoko mwaluongo ni like minds mondo koro wachak wuoyo mar tiyo kanyakla. Mane manyo wa feature prominently a statement manyo wango. Sifuna nyo preempt ni mano gima nyo nyaka dhi wachi. To no osewacho chon ni mano kende moko bisomo. Koro nyo ok onyal biro mondo som gima mano nyiso no he shall have walked back on a promise mano make. Emomiyo nyo ok ochopo. Makata wach mani oro ni okwayo ng'uono ni nene na hepo. Hepa. Ng'uono to nyo okwayo. Kanyo wacho ni ndege yombe. Ndege wang'eyo ni nyaka ichopa nawa alia. Uyombi nade. Koro to aselime odake ti airport. Mandege ma yombe to. Ndege manye nyalo yombe taparo ni ne yudo tek. But gima no wacho cha emang'e ni nyoduogo kendo koro chako chame. To kata kanyo ji gombaka apologies genyo party leader kelo. Kaito ji odonje twak. Ka twak orumo wach moro ne Sifuna go sotsi both honorables ni onego bed replaced mano nyoko wuok. Ing'eyo ne gima jakom gore ne ahinya the late jakom and chunyo ywe mayom en democracy. Jakom ne konea ok obi yie gi pachi to yie defend to death thuolo mari mar wacho pachi no. Iwinjo mano ne jakom mokete pek mang'eny ahinya. Omiyo wan bende party wa mar ODM ji biro gwenyore paro to pachi no ok wanyal thung'i ni kikiwache. Nyaka wami thuolo malach mar wache. Kaito wan bende wapimo ni korwa. Koro ka koricha ni kod weight molokorwa koni to koro tinwa yie kodi. To gima gombo ne oganda na ong'e. Omiyo na mor kiluonga ka mondo wach dholu tinde be wadhom ndi kodi kocha. Juma biro pod wadok mana kono kendo. Antie biro. ODM ne babo loso motegno e Kenya te. Emomiyo yudo ka wan gi MPs everywhere mwadhiye. Sama nyo jakom wewa ka wan gi arrangements moko matin gi Ruto gima nyok clear en 2027. Makata kanyo jakom dhi nindo to statement moloso mogik publicly en ni ng'amo wacho ni ODM ok nyal bedo gi candidate 2027. Ng'amo wacho ni wan wasechako yalo weche mag 2 terms. And then notigo kowacho niya ni mau gik manyaka ji bed piny mawuoye. Emomiyo Buru nyokawe gi kanyo Dr. Buru the new party leader ni kar wuoyo cha koro walosa ne aput ma jopiny miyo wateko mar mondo mi wayie wachak twak gi parties moko. Party mwadwa chako godo twak en mar William Ruto kama ne jakom oweyowa. Nikech ing'eyo jakom left us somewhere. Ok dangi wachna niya wanto jakom nyosewewa gi Ruto ka lakini wagocha ne jakachagwa ni wawinja ne gima en go. Ok ikwongi chako gi manyo weye mondi. Koro mane modhe timo ka winjruok ok odhi otimore ma bende ok ane gima dhi monowa winjore gi William Ruto. Eka koro wabiro dhi party mamoko. To dhi bedo na matek nyase nyiso party leader ni en ka ginyalo wuok e mar Ruto ne gidhi ka Gachagua
nikech gin ariyo kende ma wan godo sani. Moro ma giluongo ni United Opposition, mabe onge gima United kacha. Gichena Gema, Gikuyu, Embu, Meru, Akamba Association, mane nitie chon cha, mane thago jaluo cha. Oduogo kendo koro nika. Ema giloso koro giluoro ni Matiang'i ogwele iye ng'ama ok Gema. Bende no ka bende stead ne party cha ok otegna. En Gema. Koro nyase kwero daktari. Jakom nyowewa ni wawuo gi Ruto ka. Ka kiny idwa gola nadhi wa Munyoro. Mano wacho ni sirkal kolosi to nitiere joma iluongo ni shareholders. Ma kionge shares to kanyo onge gima yude. Pi ok kunyni, ndara ok losi, minister ok yier mowuok e gweng'u nikech uonge shares. Nyase kwero daktari ni ka gidhi wuoyo gi wa Munyoro to dhi kende. An ok adhi dhi. To koma wantie ni ka gidhi gi penja nabede achiel kuom migepe moko manyalo gundho sirkal mwadhi loso. Kanyo tanyalo dhi magiyuda mana ka nasibe. To ng'at ma kiny koselos sirkal to dwa gwetho Kenya along tribal lines dhi bedo matek. Point mana akelo. Jakom nyocha loso party ni motegno e Kenya te. Sama kiny jowuoyo ma kombe te wuok kata kuom ranyisi odhi coast te. Nikech ODM ni kuru motegno. Kata gidhi Turkana te. Kata gidhi Masaini kuma nyo jakom owe. Kata Western, nikech Western bende ODM nyo otegno. To kodewo oganda nani. Kanyo an ge problem kendo adhi theko mapok odwaro yudi. Tiende niya, kata ka kiny wadhi e negotiation kaka ODM, dwach oganda luo nyaka kuong tel kacha. An ng'eno nyuola jaluo. Kenya ber te, president boka dwa chung' sani. Maybe later. To sani, to oganda luo nani, ema gombo no yud gimoro. Ka kiny wadhi e negotiation, magi yie chiwo kombe kia kama kama. Ouru nyome kombe moko ka. Mane ineno ka Ruto dhi olime. Ichaweri. Bang' dala par, osom jadek moko modonje cabinet. Wuod mang'acho kaka nyithi dala gite. En mana Kinyanjui Lini, to en mana William Kabogo, to en mana Mutai. Iwinjo. Jodala gite. Ok awach ni ODM bende kiny watim kamano, ta anyalo wacho nadwa joluo mang'eny mokwongo molo kuonde gite. Nikech wawuoyo dhier makaluo, which will take us a lot of time to heal. Mondo mi jaluo bendo teme ka gima dwa biro machiegni gi joma osedongoregi. No oganda luo cha nyaka ting'e malo. Nitiere gimoro nochak ka Equalization Fund ma bende thothne nodhi North Eastern. Ma bende was challenged gi Council of Governors kane gitere court kane gidwaro ni gine magi administer pesa chal not national government. Equalization chane ting'o kuonde machalo Turkana gini, Mandera, Wajir malo nikech owegi chien mang'eny. Koro wan bende oganda luo mondo kiny wayud ng'ama ting'o wa level ma koro wadwaro mogo kuyugi dho pod dhi budho but manyalo ting'o wa ni joluo mang'eny nyaka sokacha mabedo cabinet secretaries in key positions. Mbadi nyo odonjonwa e treasury. Hallelujah. Kanyo wamor go mabor. Wadwaro jogewa migepe machalo agriculture nikech thoth jothurwa gin jopuro. Aidha opuro niang', opuro michele, opuro rech, opuro gik machalo kamago. Kany kuondego key positions nyaka kiny ni jaluo. Kato ma ok ki ahinya be wabiro pogo jogewa mabende ose support wa mondo jaluo cha obede ka gima dwa bedo equal gi jowa mamoko. Nikech jo coast nitiere wach moro Joho aneno ka wach ni wuok mang'eny. Aisha Juma no wuoye, Mishimboko bende no wuoye ka wuono ni kama idhi go mbaka no ka Joho onge tuo wuok e ODM. Useyiero joma dhi loso to kosa ang'o miyo kuro nitie koko moro yo nam chumbi koni. Samoro nitiere jomioro mondo odir kidi e niang' mondo ne le mawuok e iye. Aisha Jumwa nowe ODM maloyo higni 10 mokalo. Ne walemo kode to wedi nodhi e UDA. Mabe kujo choni nikech ne ok apar kong'e tich ahinya. Ne kero kete kando matin. Nyore kaneno ko pare okete chairman mag gik moko thindo thinde Kenya kagi. Kaka in jakopere. Ana jadwen. Kaka tini biye weche ma jadwen midwa pango wa koni osiepna nyalo chandi, idhi chungi e sao. Dhi chandowa. Kaka koro Aisha dwa wuok e UDA ni dwa nyiso wa gik monego watime ODM ka dhi chandowa kode. Mar ariyo
ka nyocha oyierogi mondo gidhi e cabinet, chik Kenya wacho ni ng'ata ng'ata miyiero dhi e cabinet must be apolitical. Tiende niya, ok itenori gi party moro amora. Nyochunogi Honorable Mbadi, Honorable Wandai, Honorable Beatrice School, Honorable Joho, Honorable Paranya mondo gindiknwa barua kaka chama ni waweyo offices wa kendo waweyo bedo members mag ODM. Gindiko barua. Sami chunowa niya ni Joho nyaka bed party leader mar ODM. Oyie resign mar mondo mi obed cabinet minister mondo koro duog walar kode kom mar party leader. To nikech party leader bende waonge vacancy. Oburu nosepuodhe gi National Executive Committee. Oburu opuodhe gi management committee mar party. Oburu ni nyo osepuodhe nyaka gi National Governing Council. Manyocha watimo Mombasa cha. Kane wadhi ODM at 20. Omiyo osepuodhe gi processes gi te. At what point makori kelo Joho e dierwa ka mabende cabinet minister mano ose resign nikech nodhi kao slot mare mar bedo minister. Koro gin samoro weche moko midwa chap godo wiwa makapok iduoko tikwongo inono ng'amori. Nikech Aisha ok walem go koro ok dang' obokre nodwa pango. Nyochiko wach mogik miwago sa koro dhi matek. Ai apenji kendo. Gini osebana rumo. Ketho gini. Gini ber. Gima nyalo wacho ne oganda Luo en ni Nyasaye nyokonyowa. President ma okwago ne ombulu nyoyie gwelo nyithindewa moko. Wan kacha gi Honorable Mbadi matimo tich maber mapok odwaro yudi. Wan kod Honorable Wandai chiwo sitima e piny Luo. Makata sam wawuoyo kodi ni timo na maximization mag transformers e Nyando kata si Opiyo Wandai. Wan kod jogewa machalo Raymond Omolo modilnwa gi weche mag arita kwe. Ma nyo giyudo mitokni 500 gi 91. Nyo osekona ni slots moko dwa tero mag polise ka mondo bede police stations mathurwa ka nyaka mathindo dhi yudo geche. Koro nyithindwa adekgi are very key a development makaluo. Wan kaka josiasa kaachiel kod jopiny wamigi support. Ka kiny wamiyogi support to ker dhi bedo kodgi gi confidence. To kwa keto ni wagwere kodgi to ker biro koni kara mage manopokla inyalo mana golgi. To kogolgi ere assurance ni kiny kambadi wuok e treasury to jaluo moro emimiyo. Onge. Nitie. Ere ni ka koro gol Mbadi ng'anene Wandai to ng'ama dhi pogo sitima ochako mi jaluo moro. How sure we ni ka kiny Omolo wuok kacha ka security mabende nyo osekono dhi tiaro locations mang'eny thurwa kucho edhi bedo split bedo ariyo kata adek to sub location bende medo mathoth mbele ka odhi timo mondo koro tije bende wachiw to serikal bo bed machiegni gi jopiny. Sama na baro kadibo bedo sub county na ng'eyo ni gige serikal mang'eny itimo through the sub counties. Kadibo ane mapogo jopiny ong'eyo kendo sani kikawo polise gidhi kacha direct. Yorgi apart from Nyando mitimo wasi gin koro gidhi Rabuor, obed jo NYS, obed jo military, obed jopuonj kindiko chon ni nywando wane Nyando tinde gindiko kaka jo Kadibo. Omiyo nyithindwa gi ere kaka wamiyogi support mondo gibed gi strong foot a government manyo gwelwa mabende bolo nyok wachiwo. To kaka wa strengthen gi ahinya en ni kakoro kinyo go firimbi ji doke debe Ruto to nyon likogi nyithindwa. Wachak wadwa manyiso Ruto ni rach ni miyo nyithindo ti nyithindo moko wadwar wan wadhi ka wamunyoyo. Yawadang' wabed joneko machalo nade pinyni. Omiyo nyithindwa gi wadhi tego wadhi wuoyo gi Ruto motegno gik ma jaluo dwaro wadhi wacho te. Ok mana positions kende. Odhi gero no osiptendi adi second term ne wadhi yudo ginene companies factories adimi de ger thurwa obed EPZ obed ECZ ka wadhi yudo gi adi e piny Luo. Erokamano. Mane kama weche numero ni erokamano e nyamano Mheshimiwa Jared Okello jaod bura ma Nyando wadwaro ni hayo maber gi siling 1,000 dong winjo ka koro nyalore joka mang' ni ane mawacho gi maonge nyaka koro winje maler. Telo kuyiero tuyiero jatelo makare mobedore nikech kiyiero jakuo to nyaka kwali
kiyiero jalweny be nyaka goyi. Awacho koso kawacho. Bas wawegi kanyo jokama. Erokamano ahinya kuom bedo Ramogi TV ka en kaka pile. Nyinga Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach, Nden Ombija Taya, Nyakwar Guok, Ocha Pesa. Unindo maber jokama. Erokamano osiepna.